tuo ma ok thor mako ji mar ridho pien del mong'ere kaka vitiligo koro dwaro mondo sirikal okonygi e achiedh nade ma gikaloe ka bende gijiwo jopiny mondo orwakgi e kindgi. E romo mar hingo odiochieng vitiligo mane okelo kanyakla jotuo mag tuoche mahinyo pien del, jotuogo ywak ni koso ng'eyo e kind oganda osenyayo akweda gino mamonogi dago ngimagi makare. Simfros Okinda nigi ler. En wuoth ma achiel kachiel mane okelo kanyakla oganda mopogore modak kod tuoche mag pien del, ahinya mano maridho pien del mar vitiligo. Kata obedo ni en tuo ma ok thor mako ji, riwruok mar World Health Organization yango ni 1% mar oganda e piny ngima ni kode, ka kwan jotuo e pacho ka ok oyangore. E romo mane obagi e chuny boma ma Nairobi, riwruoge mopogore makedo ne ratich joma ni kod tuoche mag pien del noromo kanyakla gi jotuo mar golo dok e it jopiny ewi tuoni kendo jiwo jotuo ewi yore mag rito pien dendgi. Gi mirima, jotuo lero achiedh nade ma gikaloe e dak kod tuoni. This is my second marriage. So for them, they think that it's either myself or my husband is doing something bad. So probably God's me. I mean, God's give me a child with that kind of conditions. Tom Radido osedak kod tuo mar vitiligo kuom thuolo mar higni 20. Marks ma rochere minene e wang'a gi nochako wuok e tienda kapod an e primary school, so nok ang'e ni marks gi gin ang'o, but adhi agundua bang'e 2008 kadhi e osiptal ka gisechako bedo mang'eny e denda ni tuoni en tuo mar vitiligo. Tom lero ni wuoth mar dak gi tuoni pok obedo ne mayot ahinya kaluwore kod akweda mabiro nikech ji matin kende emong'eyo ewi tuoni. Jomoko wacho ni en abomination, jomoko wacho ni itimo gik moko maricho richo e ngimani be. Community tengi oko. Yudo tich be ok yot sama in gi tuoni. Bedo ni en tuo ma ok thor mako ji mathoth, nonro mosetim e thieth mare tin miyo yudo thieth tek. Thieth opogore opogore and thiedhego be ng'enygi be ok ti. Jotuo koro ikwayo sirikal mondo okonygi e yudo yedhe ma gitiyo godo pile ka pile, ka jopiny bende okwa mondo orwak jotuo e kindgi. We allow you to stare and also to ask us questions about vitiligo. Otherwise, we are so, so much grateful and we advise people to read more about vitiligo. Ranyisi mag tuo vitiligo kochakore en pien del malokore marachar kata bedo kod lwar momondo. Ng'enyne ochakore gi e wang', lwedo kata tielo kapok okworore kuonde mamoko. Nonro yango ni en tuo mikelo ka nyinyo mag del ochako kare giwegi kendo mono del golo melanin, gino mamiyo del rangi mare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ji mohewo 300 e gwenge ma Jina e kar chung' od bura ma Gem oyudo fungruok bang' kane omigi angolo mag.